Ramogi kuwuok e wich tek nyaka Sofia kod winjo sigana mar kaka Sofia nochakore mana achiel kar kuonde dak mayudore e boma ma Homa Bay. Wadonjo motene kod weche mag ohala bang' jatend migawo mar weche lupo Hassan Joho kod nyawadgi mar piny Uganda Frank Tumwebaze chopo e winjruok mar chiwo lesen ne jolupo mag piny Kenya kod Uganda e chula ma Migingo mabiro gayo kaka jolupo tiyo kod nam lolwe. Jolupo e kaunti ma Siaya okwayo mondo nywadgi kendo kawo pachgi e wi twak ma kamano ka giwacho ni nitiere midhiero mathoth ma gin bende gikaloe maponi osum pachgi to ginyalo yudo konyruok mosiko. Gima duong' madak kwa minisa marwa ma Kenya ni wuoth materogi romo materogi Uganda kata ka romo materogi Kenya gikaw jolupo mag BMUs gi moko achiel giketie parono mondo nyisgi kit kiluwa ma onego bed ni bete nam. Wanjo Kenya wan gi kiluwa maricho kochakre matin mogik nyaka madongo mogik. To Uganda to keto chik ni nitiere magidwa nolo. Koro miyo kata kapod ji dhi bet piny ni ji dhi wuoyo. To ka ji ok owinjore ni kiluwa mane minyalo bed minyalo lu to mae monego gol to mokaw pach jonam gi jokombe moko modhi wacho ni mae onego we to pod gima dhi tim onge. Wawinjo marach sana. Chon ne rech ber, rech manyalo uso 200 sana uso 100. Koro hala rach kaka nyalo dok e ot manyalo chiemo onge. Wakwayo ni ya nenwa uru kaka dwa yud pesa ni odhi kanye mon go uwi. Wamero suru nyaka Ramogi gi weche mamoko. Limbe mar dhialo higni 18 mar M-Pesa ne odhi nyime boma ma Nairobi kama apisas mag Safaricom kod jolendo mag Royal Media Services ne yudo thuolo mar lalruok gi johera magi kod mag Safaricom. Jofwambo marwa Joisolo nigi ler.